Eni kalore kod milome mar mako bura ne Gavana machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati kod Gavana masani ma Bomet Barchok. EACC koro dwaro jotelogo mondo chope apisgi e boma Nairobi. Ne timo nonro mar mibadhi e kaunti ma Bomet, EACC dwaro mondo Gavana Gavana Barchok kod Evans Kipkoech Korir, ma en director mar Chemasus Construction Limited, ochop mbelegi. Kamano bende enono mibadhi mar kaunti ma Bungoma idwaro Gavana machon Wycliffe Wangamati mondo chope nyimgi. Mamoko gin Michael Simiyu Wangamati, Nicholas Wangamati kod Edward Barasa Wangamati, maduto gin directors mag Skyman Freighters kod Nabwala Construction Limited. Edward mawuok Mahanu, director Kamimar Fastest Supplies, Kelco Builders, Mundesi Contractors, Nabweso Builders kod Valeria Construction, Sandra Soita Nasambu, Jago Kwan Kamimar Skyman Freighters, Director Fastech Suppliers, Kelco Builder kod Valeria Construction. Mamoko gin Wafula Wakoli Chesititi, Bramwell Mukewe Wafula, Juma Swale Juma, Jimmy Wekesa Barasa, Christopher Masika Makoha kod Joseph Wanyonyi Kaemba. Idwarogi gichope log tich mar KICC bore Nairobi chieng' wuok tich tarika 1 kochakore saa 2 okinyi.